Jogo manie sekta mar pur onyiso luor margi ni migawo mar pur kidek lalo omenda maromo silings bilion 2.2 mane ochwalnegi kod bengi mar piny ngima mar tayo chenro mopogore mag pur e pacho ka. Jatend migawo mar pur Dr. Andrew Karanja mane loso Mombasa okwayo duol manono weche mag omenda mane ochwal ne migawo no mondo mi otim nonro mapiyo mondo pesano ochwal ne tend counties. Ginyiso luoro ni gi ywaruok ma osebedo kadhi nyime duolno moting'o jood bura mamalo kaachiel kod jood bura mag Senate ema osemono bengi mar piny ngima chwalo omendano ne tend counties mar tayo chenro ma opogore mag pur. Shillings which has been held, and that will definitely affect all the programs in our counties and in the whole country. So I just want to ask the mediation committee to move with speed to resolve the issues that are outstanding so that those funds can then be released to come, so that the World Bank does not start the process of cancellation of the funds that are supposed to come to the counties. Otherwise, that will be very, very dangerous. Ni vizuri watambue kwamba fedha zote ambazo zimetoka kwa Benki ya Dunia ni mikopo, na mikopo ina taratibu na sheria zake. Ile mikopo ikiendelea kucheleweshwa, basi sisi kama taifa tuendelea kulipa zaidi. Mwishowe hata Benki la Dunia linaweza kuziondoa zile pesa na kuelekeza mahali pengine. Kwa hivyo tungetaka wanapoketi pale katika uwiano na katika mazungumzo yale ambao wanaendelea, wapate maridhiano na kukubaliana kwamba taifa ni kuu kuliko mtu binafsi. Miradi ambayo imethaminiwa na Benki Kuu ya Dunia inatusaidia sana kwa sababu ndio inapatia fedha zile tunatumia kwa counties kuhifadhi ama kufinance mambo mingi sana kama mambo ya extension, mambo ya kuinvest kwa vitu vingi za value chains, inapitia hiyo miradi. Ndio pesa ile tunatumia, kwa sababu counties vile wanafanya, wengi wao wanalipa mishahara ya wafanyikazi, lakini pesa za investments, pesa za operations wanatoa kwa hizo miradi ya World Bank. Kwa hivyo ni muhimu sana. Tusipopata hizo fedha, kilimo, mambo services